tich. Letare kwan na janyuol kata japuonjre moko kuom Koses masani inyalo wacho ni marketable mane top range. Ma top range king'iyo sani e Kenya ka adek categories adek nitie kikore dua break kedua ng'injo gi matindo tindo boydo ka gin several to nitiere categories adek mani malo ahinya. Sani technology related courses ni malo. Timo gima oluwore gi technology kanya asekwano gima chalo data science ing'eni sani weche mag data gi yudo kata kwa bedo ka to ing'iyo ni to gima jopiny ng'iyo to en nang'o to ere kaka data harvesting magi gik masani are very marketable. Artificial intelligence is now ruling the world. Ma ka ng'ato nyalo yudo gimosomo moluwore gi mano to kata mana general ICT mosebedo kwa nikech kata tije sani an chutho ok adhi ga e office odiochieng' kodiochieng', atiyo remotely tatiyo ne pinje mang'eny to samoro mana kabedo e oda nikech kama koro piny ogike technology is ruling the world and various aspects of information technology are very very marketable to kendo gidhi bedo marketable into the foreseeable future. Ok en mana sani en gima biro dhi mbele e higni ma mbele gi jomosomo technology e yo mamalo kata jogo mane nitiere line mamoko to koro gichak giduoge technology ro ka gin magin nafas mag tije maber kendo anyalo jiwo gandawa nyithindo ma grades gi ochwako interest gi bedo chwako gidhi e technology kanyo e technology field and all related courses. Mara ariyo en medicine gi medical sciences gi health sciences. So health sciences king'iyo thuro and ok kata na at degree level king'iyo kata courses mitime KMTC opportunities nitie ok mana e Kenya ka kende kata mana oko daktari magi ng'anyo ne to kare bedo nade yudo kana aseso ng'anyo yudo kana aseso ng'anyo dwa nyiso nyathini ni opportunity nitie adwa wacho ni e piny masani ok wa train for Kenya kende nyaka koro wayaw pachwa oko king'iyo demand obed Canada obed Germany obed kune en seche moko kagoyo mbaka gi jowa motelo weche mag somo Kenya kata jo motelo kata machalo KMTC gine yudo ka gin gi programs moriere maber nyithindo mosomo mokalo maber mari interested sani gitimo kata mana foreign languages ka gi prepare graduates magombo dhi tich oko. Koro we are not just training generation masani ni for tije ma Kenya ka work train gini tije ma Kenya ka to gi tije ma oko nyaka koro wayaw wangwa obed malerwa ne gik matimore oko. Koro medical field gi health sciences pod are marketable. Kiweyo mano to nitie moro ni engineering to gi infrastructure. Kenya ka chutho king'iyo tich kata ma sirikal masani wantie godo ni timo gik migero gigi odhuro to an kawacho weche mag tiegruok e weche mag infrastructure gi engineering ok awach mana degree level kende. Degree ber kabisa and adwaro ni jowa mang'eny oyud degree but nitie levels moko TVET ka in fact ok kata mana national TVET kende kata mana moko mag community ma county governments otelegi skills moko matindo plumbing jowa odonj kanyo yore igero aneno ka investment bedo e yore aneno ka investment maduong' bende bedo e weche mag gedo omiyo mago courses masani ka ng'ato dhi to nyaka oyudi mogik yok nyalo wil weche mag somo ka bende nadir no ne chal ka gima weche mag somo ka nitiere gi opportunities mang'eny kata mane somo ni nitie jowa mang'eny mapuonjo pinje maoko chien kacha higni machien ka ne wadho wakonyo piny mar Rwanda tego weche mag somo kono ne jopuonj manowuok kama odhi ondik kono to kata mana e Kenya ka nitie attrition. Aneno ka sirikande ni osendiko jopuonj mang'eny nitie nyithindo ma pod otimo puonj to pok oyudo thuolo gin bende ageno ni thuolo biro yudore mondo gin bende ndik gi mondo gikony sector mar education. Erokamano ahinya kuom nyithindo